wasego kode mbaka gi bende mang'eny en mana ni ing'e ni sama koro ibede taocha to yudo koliet in inyalo paro maber ni wadhi kama tang' yudo ka nitie gimoro madiyo sirikal ma be idwaro mondo oket ka kamoro nosingi gimoro ka be idwaro oket ka koro odwaro discipline mamalo kendo odwaro lokruok e ape mopogore opogore mondo mi ichop kanyo. Ang'eyo ni nitiere achiel ariyo manotemo nosechako temo timo. Achiel kuomgi en gimiluongo ni yo ma sirikal ng'iewogo gik moko. Onge kaka sirikal achiel ni nitie ofis ma kidhiye to kalam achiel en siling 20. To nitie ofis machielo ma kidhiye kalam en siling 500 kata 1,500. Ten kalam achiel ten e sirikal achiel. Mane mo mikelo gimoro ni e-procurement. Ma sama ing'iewo gimoro amora e sirikal to neno maber. Mano nyalo miyo igol kata mana tamalo kata 30 kata 20 e nengo mar ng'iewo gik moko e sirikal. Kitimo mano idhi duoko fuog cha piny. Tiende ka ne en expenditure 4.3 cha ihawo kata 300 more bathe. Mar ariyo solo suru kae iwacho ni samoro jo solo suru go era soya. Koro yudo ni pesa kong'ene ino nege chul $100,000. To nyisi ni $100,000 ne ada duoko ni piny mi sirikal $20,000 bana na 30 moro 50 olal. Nyaka obed gi reform kaka solo suru ka KRA mondo mi wakel chik makare mamiyo usuru monego bed ni isolo e economy wane obed kaka dwarore. Nikech dweche 9 mokalogi revenue performance okosebedo maber. Osebedo marach moloyo. Obedo marach to gima pod okwa nono yudo nono ne maber. En kamoro do bed reform. Nitie gimoko mokel kaka reform e VAT. VAT okel gimoro ni VAT auto population. Tiende ka dhi e supermarket ma ng'iepo tawacho ni miya ETR. To ETR momiya ni ka chiwo pin na to sama supermarket chiwo report to nyiso KRA. Sama chiwo report kaka jawala bo nyiso KRA. En mana ni nitiere seche moko ma inyayudo ni kamoro nitiere ng'ikruok mobiro go. Onyalo bedo ni en paro maber to obiro gi mzigo mapek. Nikech nitiere jomoko mong'iyo ng'iepo ga to VAT no be ok ochune ga. To nikech